Nyakora mga jwang machiegni kendo e chendo ni mara many piny wantiere kidieny mar ariyo mar chendo ni. Kaka na singo ni wadhi bedo kanyo gi twak kachiel gi wendo mano Victor Ogalo mabende en jalony wechego mag uchumi kendo en jalo jata chenro kanye duol mar KEPSA. Wadhi go mbaka weche mag uchumi. Kaki ng'eyo nyakoro mga jwang nitiere weche mabende chano oganda jo Kenya. Thoth oganda yuago pek mar ngima. Maena taro mar geno mane kweth mar Kenya kwanza omiyo oganda jo Kenya sijabene koro negi manyo ombule pacho ka. Wadwa nwang'e to piny Kenya ni kama nade odhiambo makawuono. Kama njalo nyang' ne wuotha achiel kodwa onyiswa kama geno nitiere. Machiegni Victor kuom loso thuolo mar go kodwa mbaka chenro ni. Erokamano ahinya. Moso Ramogi odhiambo makawuono no imore uru. Koro twak ng'eny. Aparo ni kawuono wan gi content mang'eny ma otimore e Kenya nzima koro weche ng'eny minyalo wachi. Akia kata ka thuolo dhi romo. Erokamano ang' nwakaw thuolo matin ma wan go mondo wagoe mbaka weche mag uchumi. Nyiswa ni to piny Kenya ni kama nade? Kimenyo uchumi mar piny Kenya wan kama chal nade? Kigo piche weche mag ng'anyo kabinda achiel kuom gigo bende mamiyo oganda ng'anyo en mondo mi olosnegi ngima obed maginyalo keto kuone mesa. Aneno ka uchumi mapacho kani kama nade king'iye gi angoch tiang' mar jano wechego mag uchumi. Achilero ka angoch tiang'. Uchumi mar Kenya kama wantiere ok ni kama ber ahinya nikech mokwongo onge piny manyalo dongo ka nitiere msukosuko mag siasa ka siasa ok nikare, ka siasa ok ler, onge piny manyalo dongo. Nikech sama siasa ok ler ma ji gomo kaka koro ji gomo niendi, to onge tich manyadhi mbele. Uchumi donga mana ka tich tire, mana ka bende johala kata jokeno ni kod geno ne gige magikano ok nyal kethore kata onge lokruok moramora mag chike kata manyalo madiponi nyalo ketho wechegi mag keno. Koro to gimeyuda ni kaka nitie siasa kaka timore niendi bang' higni abich higa abich korumo bang' elections ka ji osego kura to higa maluwe siasa ochakore achaka kendo en mana kamano nyaka yiero machielo. Gima gino timo en ni kidwa kano giri moro kata ka idwa yawo kambini moro to plan mari mar keno kata mar investment en ga mana mag higni 3. Ok inya bedo gi higni 5, 6 nyaka 10. Mawacho ni an gi nonro mar higni 10 ni ka keto keno na niendi kaendi to maendi kaka odhi dongore. Koro iyudo ka wabedo akicha kaka johala, kaka jokeno nikech ok ing'e gima dhi timore. Kizungu wacho ni ibede fence. Ok ing'e ni chom kanye. Koro iyudo kata ka plans mag jokeno king'iyogi to gin gik mabedo ga mag kinde machuok kabisa. Higni 3. Kuom higni 5 aparo ni higni 3 kata katin 2 mage mantiere tich kamili matimore e uchumi. To siasa nyaka bedni ema luoko uchumi. Onge uchumi manyalo dongo ka siasa ka siasa tamo ji tich. Koro mage ndi kaka gik moko ariyo gwendi oyiengore koni gi koni. Achiel en wi nyawadgi, achiel en tok nyawadgi. Koro mane kaka danene sani endi to ng'eni maendi en quarter mar 3 kuom kalenda mar sirikal. Wane quarter mar 3. Kachakore dwe mar 4 nyaka dwe mar 6 to sirikal tieko higa. Koro quarter mineno wantiere niendi ema bende iyudoga ka sirikal time tich mang'eny kabisa quarter mar 3 kod quarter mar 4. Maendi e kama uchumi dongoga. Koro sani nani okunjo bedni jopiny keto pressure kuom sirikal? No, sani jopiny nyalo keto pressure kuom sirikal nikech sirikal mantie sani mar Ker Ruto en owuon nowacho gi dhoge kendo kata dwe mar 1 higa niendi ka en Mombasa kiyawo higa
to nowacho ni kanosegol subsidy mar stima to onge bei midhi med kuom stima kendo onge ng'ata mabiro yudo ang'owa ka bech stima motiyo godo medore. To gik moseneno are dwe mar achiel nyaka sani endi en ni kata mana EPRA ka nogolo report moro ka giwacho kaka gidhi medo bech stima kochopo dwe mar ang'wen, nitiere level ma kitiyo gi stima ma tokens ge units mage ni piny mar units 30 to at least gito bech margi dhi dok piny. To jok machalo kaka kodwa makoro tiyo gi units moingo 100 as long as nitiyo gi units maromo 30 gi 100 kata moingo 100 bechi nyaka bed malo. To mano bedo malo kaluwore ka obedo malo kuom bedo ni ne en malo already bang' kanosegol subsidy kendo ekore kodhi medore kabisa. Koro tiende ni strategy ma sirikal temo tiyo godo en ni mondo igol pesa kuom jo middle class iter to the bottom of the pyramid miluongo ni hustlers. To uchumi mar piny dongo kaluwore gi middle class kaka ng'iewo gik moko. To kiketo piny matek ahinya ne jok mineno ni e diere ma yuto margi ni e diere ok ni malo ahinya, kiketo negi matek ahinya kuom ushuru, to koro yudo kata ka gibe koro ok gitim ng'iepo kaka ne ging'iewo chon, to koro taxes mani dwa choko kaka VAT ang'ogi ni mago tetete yudo kachako dok piny. Makoro nyiso ni bottom kato onge gi effect wach uchumi kabisa nikech awinjo mana kiwe wach jo middle class. Atiyo mana gi ranyisi mar electricity nikech en owuon nosingo gi dhoge kolando dwe mar achiel kiyawo higani. To jo bottom gende bende nitie kaka gibe gine hinyogi nikech ka piny ok dongre to sirikal ne dwa miyou pesa moro mondo konyu, odhi golo pesa no kanye. Mano endi kaka koro gibende timo gine hinyogi. Koro onengo wang'e unu gini matut kabisa. Nitie kaka siasa ketho uchumi kendo nitiere kaka gik miluongo ni policies bende ketho uchumi. Koro onengo wabed gi policies makelo yuto ma koro consumption nyiepo bedo mang'eny. Consumption kowuok kuom wananchi kendo consumption kowuok kuom sirikal consumption magiwuok kaluwore gi tije motimo kaka loso ndara, infrastructure, mago endi consumption mag sirikal. To consumption mari gi mara en gik mineno wang'iewo ma jo Kenya loso gi masani bechgi oidho. Masani bende bechgi oidho kendo kata loso margi bende dok piny. Koro kang'iye nikech wan e tam mar adek, kwota mar adek kuom kalenda mar sirikal, kama onengo bed ni piny donge gi kwota mar 4 madhi chakore dwe mar 4 nyaka dwe mar 6. Koro ka maandamano ni odhi mbele moko chunge, to wadhi bedo gi gima wan ga godo kawaida pile tok yiero. Uchumi mar Kenya nyaka dong kadhi piny. King'iyo higni te, higa moro amora bang' yiero, higa maluwe nyaka uchumi mar piny timo ang'owa dog piny. Kopogore gi higa mar 2002 mane wagole uchumi mar Kenya from -0.2 mawabiro kuom atamalo manodongo ka koro obedo at least positive. To kendo kwachako duogo yiero mar 2013 bende waneno ka koro 2014 uchumi noidho. Mage higni 2 kende bang' yiero ma uchumi osedonge. Higni modong' te bang' yiero maduong' uchumi mar Kenya gore ga piny. En gima onego walosi. Victor, winjo kiwacho nitiere